TV. En ywak noero ewi wechego eko mag arita Kisumu. Arita noero medo mana njaore ka wadhi Bondo en ni moko kuom jo bodaboda e boma ma Bondo ywago jimbruok mar kwo mag apiko kod rochruok arita kwe ahinya to seche mag otieno gino moseweyo ka giwito mohewo apiko 9 e thuolo mar jumbe 3. E twak margi kod jofwamb weche jo apiko go ywago kweth moro mapok oyangi makiyogi kendo weyogi kod hinyruok mopogore motelo ne lal kod apikegi. Gino mabende osethiro yuto margi ni chal manochunogi mar loro tich chon. Ewi mano gikwayo tend arita kwe boma ma Bondo mondo tim pedha ahinya to seche mag otieno mar kedo gi kwethno kaka yo mar duoko arita e bomano kendo bero ohandgi. Maya pikipiki sa adege nuso tieno kawuok Bondo ka dhi dala kase bare rafrodi wa lam koro maranda karida dhi dala to jogo ajaka gotieno akadho ga gichunge wangayo to makalo ga gichunge wangayo na ido gichunge gate moro to kora ng'en gin joma richo koro ka ridra to jogo luwa mudho po mako sechwad wiye gi nyundo ka daka to kalok to fuadho ma wanga anita jogo maya pikipiki sa 10 gi nusu tieno ka wuok e town kora donje ot jogo maya pikipiki ba pikipiki na nodhi pokade nyaka sane atemo fuatilia takwayo polisi be mondo timna uchunguzi. Wasetemo mondo me wamany jok ma kawo pikipiki ni mayo pikipiki mitero negi nikech gin mage miyo kuo mar apiko ni nya. Wadwa ni mondo at least wamak record sirikal mondo wang'e ni to kuo mar apiko ni ochakre nadi to rumo nadi mondo at least kik wabed ni wariembe ndara ka to wayudo ka ok wanyal bedo kod kwe. Ta kwayo bende jo bodaboda mariembo apiko kiriembo nyaka ing'e ni to tieno sama olewo to iting'o ng'ama nade ng'ama iting'o no nyaka ing'e ichomo kode kure kik uchungi koryo. Nyasi makende mar alam no bagi kawuono e skundi nyiri ma utumishi ahinya ne jopuonjre madhi timo penj mar klas 12 ka jopuonjre gi welo otiyo gi thuolo no mar jiwruok kaluwore koda masira mar mach manonego jopuonjre dwe mar 5 higani. Will never be the same, has never